boarding school ni bende nyaka warange matin wach konchiel obeto konchiel bende koro obedo kaka an obstacle. Wach koro ng'eny nyithindo dwa mondo jonyuol temo mondo nyithindgi odhi skunde man kod facilities. Tiyudo ka category 1 and category 2 ma nature iluwo gi national kod provincial. Iyudo ka ng'eny skunde go are well equipped to ng'eny bende are boarding schools. To category 3 gi category 4 masani ng'eny ma fall under day school. Tiyudo ka skunde gi kata nari news muchiwo kani ng'eny skunde go onge infrastructure. Laboratory ne nying laboratory gi nying kata kana ogele hall moro kanyo to bondi kin laboratory lakini inside onge gimi inyalo wacho nitie equipment mantie kanyo. Skunde gi bende ng'eny gi onge jopuonj. Iyudo ka jopuonj moko nitie kanya adek, seche moko moro dhi maternity, japuonj moro bende nitie ma bende omer ni koro gweng'. Tiyudo ka koro jopuonj ma koro puonjogi na jopuonj me kojolo, jomoko mokaw ma bende motieko skul gi ma koro skuma korgi kanyo. Koro ka ng'eny nyithindo gi ok tum syllabus ok rum, by the time ma gichopo grade mondo bed ni timo kod penj gisem na kama mana kata ka gitemo ahinya 2/3 of the syllabus. Nyathini koro nyalo timo penj nade gi jowadgi bukal penj. Koro konchiel aneno ka long term sirikal nyaka rangane wach mar boarding schools gi. To mondo watiek wach mar tero nyithindo boarding, day schools nyaka bed equipped. Makata ka nyathino okalo penj to onge uwezo mar boarding, pod nyalo tere mini school mai dala kanyo ma day school tang'eni en kod chance ma kalo penj. Koro ka ng'eny nyithindo kalo penj maber to koro gi end up ni gi the local day school kanyo to koro kendo kalo mondo gikal penj maber koro kendo gi drop. Watch all these things kirango koro wach my equipments, teachers bende onge malongo kod management mek skunde gi BOMs gi very very weak. Koro ka nyithindo ng'eny jopuonj ok hadiya to gibiro mondo gitimi school watch weak man governance skunde gi. Koro apani there are so many factors ma compound weche gi maparo kata nitie luoro moro sani ma jonyuol kodo tera nyathi school tek ni school mantie. Noch ging'e nang'o bang' ni gina adek kata higni 4 to koro kendo kine any fruits my investment mari kaka janyuol. Koro gigi te nyaka rang. Aparo ni Colonius nowacho gimoro ma ayiego. Ang'eyo skul moro miluongo ni Mary Show,